Duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka gi nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa ne olimo kar chung' od bura ma Kibra kendo kwedo moko kuom chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Kalonzo osingo chopo e doho mar thiro chenrogo kama oting'o mano mar Adani gi paw ndeke ma JKIA to kod chenro mar muko udi ma Kibra. Jotelogo kane twak kod jodak ma laini saba gisoko wang' jatend piny William Ruto kuom telo ma giwacho ni obalo kod dwaro mar jopiny. Kalonzo osingo ni obiro neno ni chenro ma sani isundo kod jatend piny William Ruto olwar e lwanda. Na hatutakubali wananchi wanyanyaswe na wezi, kundi la wezi ambao sasa tutawafichua. Tuko na court order. Tunataka Ruto na wizara ambayo inahusika wafuate maagizo ya mahakama kusema hakuna mwananchi atabomolewa nyumba kabla kula kuona wale vile wanaweka wale ambao wamejengewa. Wangapi wanasema tumekataa kuuziwa uoga Kenya hii? Uwanja wa Jomo Kenyatta unauzwa. Tumeenda mahakamani, tumepata orders kusimamisha JKA isiuziwe muhindi anaitwa Adani. Tunasikia pia mambo ya power, stima hapa inauziwa muhindi pia. KETRACO yetu imeenda kwa huyu muhindi anaitwa Adani. Mambo ya afya, NHIF ilikuwa inafanya kazi. Hawa jamaa wakakuja wanabadilisha NHIF ati wanaleta SHIF. Hii pia bwana Adani ameingilia huko sekta ya afya. Leo tunaambia bwana Ruto na marafiki zake wa Adani, hatutawaruhusu. Akatudanganya kwamba akadanganya mama mboga, akadanganywa, si ndio? Akadanganya mahasura wote, wakadanganywa, si ndio? Watu wa boda boda wakadanganywa, si ndio?